Kadhi nyime en maleo jopuonjre 9,000 e skund sekondar manie kar Chung'o Bramasi Risi e kaunti ma Bungoma bende noyudo kony mag taulo mag riako kowuok kuom Irene Waluke ma en min od jaod bura ma gwengego John Waluke kanoloso e skund nyiri ma Kikai e kar Chung'o Burano e kinde nyasi ma chiwo taulogo ne jopuonjre ma nyiri. Irene Waluke oywago pek ma jopuonjre kadho e gino mowacho ni osebedo ka kelo ng'ikruok e sombgi. Okwayo riwruoge mamoko kod jo Samaria mang'uon mondo med chwalo kony ne jopuonjrego kaka yor neno ni sombgi ok obedo kod rochruok. This being the month of menstrual hygiene month, that will be observed on 28th of this May 2024. Here in Sirisia, we have 20 schools. Most of them are girls' school and some are mixed. And we are targeting 9,516 students, all in high school. Tumekuja hapa kwa ajili ya Mama Irene ambaye ameona ni vizuri kusaidia watoto wetu kupata sodo ambayo imekuwa ni changamoto sana hasa kwa wasichana wetu, given that they come from humble backgrounds. Wanahitaji kuwa shuleni ili wakasome wakati ule wa